penjo ni ang'o miyo en Adani. Adani ni why Adani? Mano gima jopiny penjore ni ang'o momiyo en Adani? Manyiso ni Adani ni en ng'ama en kambi man gi thoche, en kambi mofukone tut, en kambi mamute duong'. En kambi ma iye duong' kabisa. Koro wiya withol mokang' wacho ni doponi en wiya withol ni onyalo dewi kidhi wuoyo kode. Onyalo dewi en ng'ama ocha pesa, ng'ama nyalo invest ok bi mai obi kwai pesa piyo piyo. Ng'eni ng'at marepre komi oli pesa to kiny oparo ni ng'eno dong' dala 14. Lakini ng'amo cha pesa, komi pesa. To in mi paro ni pesa ni cha, aduogi ni kala. Ng'eni mano ng'amo cha pesa. Koro Adani en kambi machwe, kambi man go fuko ne tut. To gima nyalo nyisi ni seche ma proposal no bire e mesa mar CS mochung' ne transport mani luongo ne Murkomen. CS nyaka oter report ni e gimiluongo ni cabinet. To cabinet ni Janyeri cha, Madira moro Madira cha. Oda, wach ni jalup jatend. Nyinge luongo na cha, digiji. Nene cabinet ni. To cabinet ni itere proposal ni ng'ato okelo report ni odwa timo kodwa biashara. To en ng'ama nigi capacity, en ng'ama nyalo timo biashara. Tembo winja mo bede cabinet mo winjo mambo wacho ni sawa, wan wami lwedo kaka CS di negotiate di wuo kode. Koro sami di wuo kode to penjo to ng'ani ayudo ka kambi ne bochwe. Luoge uru aba wuo kode ke aba namba 2. To ntie sumba moro ka. To koro ingene mag interest banti mane kode ma wacha Adani no wuok. Iyo maling'ling temo wacho ni nitiere kaka seche ma ji wuoyo gi mibadhi moko nyalo bede. Mibadhi moko koro ingene to kambi ni en kaka dwa invest e airport ka tato konena anu ko wuo kode kata mosruok kele uru aba mose amose wa madho kode pi koro mane kama shida no chako wuoke makoro Jokenya gene Adani ni en gimara lakini Adani en na kambi ma invest kaka kembe moko wan gi kembe mago India Kenya kama ng'eny mo invest wan gi kembe mag jo China ng'eny ka o invest koro magi investors mobiro to nego kaka wakilo wache ni MP makoro dwa manyo lang'ata ni owache maber ni seche makoro jopiny nigi tugruok mipenjo ni ang'o marach gi Adani ni wabunge wa members of parliament emonego beni koro dhi debate mondo nyis jopiny ber mar Adani gi rach mar Adani oter public participation koro kidwa gere airport to gere to Adani kobiro gi law wacho ni who comes to equity must come with clean hands. Adani biro gi clean hands koro wan wadwa ng'o time nade wariembe nade okang'o dengi wachno ineno kane